Kambi mar rego rabuon ma Getonganya kaunti ya Migori gikone koro bad migao manono rang'iny mag mondo e pacho ka KEBS omiyo oboke mar puoth ne taw chenro mage mago mag uso mogo mar rabuon kod mwandu ma iloso kowuok kuom rabuon. Jafwambo mar Migori Juma nitiere kod ler. Lek mar piny owacho mar kaunti ma Migori maneno ni mogo kod mwandu mamoko mawuok e kambi mar rego rabuon mar Getonganya e kaunti ma Migori yudore e chiro koro chopo bang'i to kuom kinde malach. Mae biro bang' ka duolno mochune ng'iyo rang'iny mag mwandu e pacho kae. The Kenya Bureau of Standard miyo kaunti ma Migori obok makoro puodho mwandu mawuok e kambini mar rabuon. Apisa maduong' e migaono mar pur e kaunti ma Migori Michael Midwa wacho ni obok ma omigini koro miyo gi thuolo mar uso mogo kod mwandu mamoko mawuok e kambini mar rabuon. Ano dhi konyowa kabisa e chenro mane wan go mondo wa ne ni factory no tiyo e yo maber. Sani koro wan gi thuolo ma wanyalo tero products wa e chiro, wanyalo tero gi e supermarkets nikech demand to nitie. Midwa wacho ni ka opogi kod uso mogoni ne johala bende gigeto migao mar thieth kod sikunde masani tiyo kod mogo mawuok kuom rabuon e pidho nyithindo mondo koro geng' nok mar vitamin A kuom nyithindo. Semiwa order mar packets madhi 3,000 mago gik ma warego sani mondo watere health facilities mekwa. Kok mano kende bende wasechako wuoyo gi department wa mar education nikech nitie gimiluongo ni school feeding program. Mano bende waneno ka nitie opportunity kanyo ero. Lipot manogol kod piny owacho higa ma okalo yango ni kuom nyithindo 10 mantiere kind higni 2 kod 6 maromo 6 nitiere kod nok mar vitamin A. Jolony wechego mag chiemo makare oseyango ni rabuon kido mar orange flesh konye medo vitamin A del. Ka bende kido mar rabuon ni ema sani kambi mar rabuon mar Getonganya koro rego. Riwruoge mopogore ma oting'o World Food Program kod Farm to Market Alliance dhi nyime kod jiwo chenro mag pur mag rabuon mar kidono mar orange flesh ka gisiro sikunde kod jopur. Skul mar Bielteza en achiel kuom schools ma watiyo godo nikech skundni timo school feeding program. So nwayiere among other schools mondo wakel nigi wach OFSP kata rabuon ni endi mondo konygi e chiemo mar nyithindo. It's also very good for child nutrition. The sweet potatoes have vitamin A and carotene, which is good for our learners. Migao mar pur e kaunti ma Migori wacho ni gidhi nyime kod tieko midhieche mamoko ma osebedo ka koro thiro tich mar kambini mar rabuon. Dryers gi capacity mekgi ok oyie ni wanyalo dry ngwacho especially sama weather ok ber nikech watiyo gi solar. Koro mano is one of the challenges ma pod wan go emomiyo pod ok wanyal dhi into full production. Wabro dhi into a public private participation gi private sector mondo wayud go investor manyalo biro manyalo konyowa timo investment e gik ma pod orem sani mondo wa achieve full production. Kambi mar rabuon mar Getonganya nyalo rego rabuon maromo tan 4 odiechieng' ka odiechieng' ka orego makare. Juma, Ramogi TV, Migori.